Kora mugiro kamana inya kuom kitera mogi TV kaendi wan gi wendo modhial Honorable Dr. Oburu Oginga. Ero kamana inya kuom biro Senator Masiaya. Ero kamana inya kuom mweseche gi mweshimiwa. Ero kamana tawa. Chenro mar AUC ni ineno kodhi nade? Kaka nene kendo kaka binda winje koa e dho the horse maen Raila ma uchung' to okona ni gik moko dhi maber kendo osegisa ni gik moko ni kare ne ndalo moko be wadhi kod Addis Ababa mwaneno jotelo moko matin taneno ka aneno kaka wuodhe mowuotho onge kamoro amora mosedhiye moyudo negative response kuonde mosedhiye te oyudo positive response. Emomiyo wan gi geno ni ubro kawo tich ma ncho dwaro mar bedo jakom mar AUC. To nitie joma chunygi go kibaji ka giwacho ni wuok mar Raila Odinga bro miyo ODM podho ponono yudo kom mar AUC ni. Wachno yie mago to mna paro. Ing'e ni dhano nyaka bed gi paro. Paro mopogore ji ok nyal paro kanyachiel. To an kaka ng'eyo ma ok na paro to ni ODM en institution ma wasegere higni mang'eny e Kenya ka onge party mose survive ma rom gi ODM nyaka ne multi party chakre. Emomiyo over the years ODM ogero grassroots mage modhi nyaka e polling station. Wani every polling station e Kenya ka onge kama waonge. Koro miyo ODM nigi bade mang'eny bende ni mang'eny mokwakre momakre modhogre kendo odhogo Kenya mangima. Koro miyo yiecha nikech jakom odhi Addis Ababa ni koro ODM dhi podho ok en gima yot kaka jok moko dipare kamano. Ok onyal bet kamano. ODM ok nyal podho jakom dhi adhi e tich to mana Addis Ababa ka ma en mana seche 2 kiwuok Nairobi ka kendo wang'eyo ni jakom moko dhi entie en ni kata ko onge ng'ato orit ne tijeno matin ndalo ma onge cha to advice duto to pod ochiwo ni party onge gimo sende chiwo advice ni party to bende nikech party to nyaka continue kendo party biro continue motegno kwe ka party onego bed sani kwe ka wadwa jiwo party mondo party omed jiwre mondo bed motegno ma kata ka jakom duogo to yud ka yie mana oweyo kendo kuro duong' moloyo kata kaka ne oweye. Koro mano en tijwa kaka jotelo mondo wane ni ODM ok opodho. To kendo an gadiera ni ok obi podho. Iwacho maber ni udwa jiwo ODM to nitie joma penjo ni to ODM ni sani koro chomo kanye? En ODM mane wang'eyo chon cha kose en ODM ma koro pogore? ODM akia ni iwacho nang'o mopogore kuom ODM. ODM korka wach marwa mar chung' onge party mora mora ma iloso e pinyni miloso ni mondo bedi opposition. Political parties duto ma giloso ni mondo gibedi e sirikal eka ginyalo timo policies margi ma ginyalo konyogo jopiny nikech koro gin ma gin in charge mar choko osuru mar piny. To ODM osega mako tije nikech jakom osebedo jatendgi osechung' kendo osega yombo ma jopiny bende ong'eyo. To nitie kaka gino leng'owa ma ok wayud ok wamak luth mar kom. To kata ka ok wamako luth mar kom to pod wana gi polisi mawa mwadwa ni mondo watim ni jopiny.
kaka ne wapango cha, maonge kamoro amora ma ODM osewe wach mar tiyo ni jopiny. Ang'eyo ni gima jomoko wacho sani en ni ODM ni sani ni chal ka gima ohungore kuom sirikal, ni ODM koro tiyo gi sirikal. To kata sirikal mokadho mar Uhuru bende ne wan go kanyachiel. To kane wan kodgi kanyachiel, ne waonge gimoro amora mane wawinjore kodgi, gima duong' mane wawinjore kodgi nikech Uhuru ne koro weyo bedo president. To gima duong' mane wawinjore kodgi ni ka koro weyo to obiro miyowa, obiro sirowa lwedo e yiero maluwo mano. Mane winjruok maduong' mane nitie. Tiende ni nodhi miyo ODM bede loch. En owuon ok nodhi miyowa, to nodhi sirowa e kampen. Amano ne wakwayo ni en gima duong'. To joge mane en go, mane oa e dalagi kama onyuole, e gwenge kuma onyuole, ne ok owuotho kode kanyachiel. Kaka noparo ni mondo sirwa, jogigo ne ok owuotho kodwa, maka ne gisekawo loch. To koro wan koro gidhi koma ne oland nokawo loch, ema gidhiye. To wan to koro giluongowa ni wan ok wan gi share e sirikal kanyo. Koro mano ema notimre moro cha. To masani makuro mar Ruto ni, to watiyo kodgi nikech nyocha piny, nyocha ne jo nyithiwa miluongo ni Gen Z nyocha wuok oko mosiro agenda mane marwa mar ODM, nikech wach mar demonstrations against overtaxation mar jopiny, wach mar bei mar gik moko dhi nyime, kendo kambi bende iloro nikech policies mag sirikal ma nyocha nitieni. Wan mane wachake kaka ODM, ma bende ung'eyo ni nyithiwa nothoe mang'eny kigowa, kinegowa e estate kuondegi. To GNC ka nobiro, to ne gibiro gi teko ma nobwogo sirikal mane nitie sani ni. Nobwogogi mane chalna ka gima koro dwa bede gima waluongo gi dho Ingresa ni instability e piny. To ka jowa nong'iyo mamoneno, to wacho ni kik demokrasi mwasekedo ni higni gi duto mondo oredhre piny kwaneno. Nikech ka jomoko biro ma gionge gi jatelo, to gionge gi polisi ma gidwa kata organize ko sirikal, ni gionge gi political party, gionge. To koro an awuon kako buro ginga naneno ni gima kamano nyalo create position, a perfect position ma gima iluongo ni chaos nyalo timre. Nyalo miyo piny bed gi chapni, nyalo miyo piny bed gi chapni gi tungni mosetimre timbe mo pinje mo. Jo Kenya samoro paroga ni wan island, ni ma gik moko matimre e pinje ma jirani gi ni ok nyal timre nwa. Tang'isou ni onge gima nyalo sindo gik matimre e pinje ma jirani go timre Kenya ka, kata gik matimre Somalia. Ne uneno ka nogol Saad Barre kane onge plan malong'o. Somalia olokre piny mar landlords, warlords ema nigi ginene, ema control piny. Koro ma iri momiyo partiwa nowuok oko mowacho ni oyo nyithiwa un gi usiro agenda maro ma obe nyicha ni wasiro kaka ODM.
wayie ni mar jenda no to mondo dhi adhiya nyime. To gima timre ni sirikal mondo owegi nikech higni odong' higni 2 gi nus kende kata higni 3. Owe mondo kaka katiba wacho ni koketi ofis to jopiny miyi thuolo mar higni 5. Ka tich otami to jopiny goli kendo iketo jomachielo. Mano e kaka katiba wacho. Koro mano emomiyo kata wan ne wang'e ni jogo mawa to ne wayie wawacho negi ni tiuru atiya mondo uti udhi nyime wane miendu kaka umiel. Kochopo higni 5 to ubiro pimo ni jopiny nang'o gang'o mane utimo. Ma e gima osebet ka nikech negi foundation margi noyiengni ma tiendgi chal ka gima no ofuyo. Koro wan koro wawacho ni oyo yawa kik wadhi uru matek, jogi gin opponents mawa, wan be nyicha wan wapiem kodgi, to kik wawe piny mondo podhi. Ni piny mondo podhi mondo chaos obedie, waluuru mana katiba wacho ni ma. Nikech kuponi kata wawacho ni jatelo achiel miluongo ni Ruto wachimo tir ni Ruto must go. To kosedhi to koro ng'ano makawo. Katiba wacho ni jalup mare. To ng'ato kotimo coup to ng'amotimo coup en onyalo kata wito katiba oko. E gik matimre nene Sudan sani. Gineno kaka ji gore, warlords gore, jolweny gore gi jok moko ka. To koro jopiny ema hinyre. Jopiny koro ringo, jopiny nego, imuko udi, itimo ang'o. Koro piny okethre. Gima kamano ok dwaher ni mondo timre e thurwa ka. Koro mae momiyo wan wawacho ni okay, wan kanitie wach madi gi kwawa ni mondo wasirgie, to wasiro nyicha waholo gi jok moko ni mondo dhi oti kodgi. Koro nyithindo ma nyicha waholo gigo, nyithiwa, mondo oti atiya kodgi to chekogi, nikech policies mabedo implemented ok gin mawa. Policies mabedo implemented gin mag-gi. Koro miyo wan waonge sirikal ni wan wabende wan gi policies wa mabedo implemented kuro. To ma ok ema ji oluoro. Ma ok ema ji oluoro momiyo giwacho ni ODM kidek tiyo gi jatelo piny Kenya masani William Ruto higa mar 2027 nikech nchu wolo gi ji koro chalo ka gima udonje iye kanyo. Mano ok en kamano. Wan kaka party nyocha ni kwa timo grassroots election. Kendo sani puro wadwa dhi nyime mondo watim election no nyaka national level. Mwadwa strengthen party marwa mondo party marwa odhi motegno kendo mondo odhi obed kanyalo bedo gi position ma wabende kwa chopo ndalo mipiem cha to wabiro piem, wabiro bedo gi candidate marwa. To ka oponi nitie winjruok nwatimo coalition gi jok moko kaka nyicha watimo cha, kaka nyicha watimo gi ginani Azimio. To watimo to wawinjre ni ng'ano mabedo candidate moriwo kanyakla ma ji owinjre no. To mano to kwanyal cross the bridge kapok wachopo kanyo. Wabiro mana ng'ado daraja no samo wachope. Mochopo sa yiero. Sani eri en sa tich. Sani en jopiny dwaro ni mondo ne nang'o ma ginyalo yudo e piny owacho. To en tich mar joma ni ofis mondo gine ni gitimo ni jopiny gik ma jopiny expect nonego gitim negi kaka negi singo negi e ndalo ma negi timo campaign. Wanonge kama ochung' e nyimgi ka watamogi ni kik gitim ni jopiny gima gitim.
tok jomoko wacho ni mane ma nyalo miyo jopiny kwedo uduto nikech wacho ni sani ten saa tich mana kaka iwacho adier. Tijno odhi nade in kinene? Jatend piny tiyo maber koso tiyo marach? An to kanyal judge timo judgment sani. To gima anyalo wacho an kaka Oburu Oginga mok naloso kuom party maru en ni onego temperature mar campaign kagima ji dhi e 2027 mondo duok piny, mondo gima onego timre en tich onego timre molo loso. An aneno kaka sebet e pinyni be ndalo mogwaro. Ok ane ka wach mar timo campaign e ndalo machon kama ni ji ochaka ma en ka puthi njiri kata wakwe ni ok watim to timo to watimo. To mna pile kiny ni campaign onego bed ni tije mag lando gik midwa timo oweni ministers. Ka en gima odok korka yath, korka health, to minister nitie mar health. Ka en gima odok korka ndara, to nitie minister mar ndara. Ka en gima odok korka pi, nitie minister mar pi. Ka en gima odok korka sitima, nitie minister mar sitima. Ministers gin magi bed ni koro giwuotho kendo gin magi uso sirikal kendo giuso polisi mag sirikal. President owe wach mar campaign chande nyaka ndalo chopi ma ji timo campaign. Mano to pacha an aparo ni delivery of services nyalo bedo better ka owe ji mondo ti office kar wuotha ni lando gik midwa timogi. Kech lando gik midwa timogi ta en ochalo ka campaign. Ochalo campaign ma ka dabe ni an achiel kuom jong'ad rieko kuro. Unfortunately ok an achiel kuom jong'ad rieko. Tar mane gima dawacho ni mondo tich obed mang'eny to korka loso mondo obed matin. To loso bende ok onego bed ni jatelo ma onego bed ni timo ruling kendo nyalo admonish ng'ato kendo kwero ng'ato ni en musiko loso kende wuon pile. An mano kende maneno ka ok ane ka donjona ahinya. To koro moko matimre to kaka gik ma gikelo manyien kaka system mimiyo go nyithindo pesa university, kaka health mar SHA matimre gin gik manyien ma chalo ka gimitimo experiment. Ting'eni health en gima very sensitive. Ka itimo experiment gima nyalo kelo tho ok en gima yot. Onego yud yo moro ma gitieko go wachno kendo giwinjo gima jopiny wacho. Gima jopiny wacho korka weche mag health kik obed in denial ni gik moko beyo. Ka gik moko beyo to jopiny ok nyal ywak. Jopiny ka ywak to nyiso ni nitie gimoro ma ok dhi maber kanyo. Koro miyo mago onego jok mantie ma in charge onego correct gi to kendo gin be monego giland gi ni raia mondo gin ma gipim ni raia exactly gima timre step gi step ma gidwa kawo. Kik tijego bedi ni owegi mana ni ofis achiel mar president. Koro miyo jomoko wacho ni nino ko wacho adiera nikech samoro iwacho to gigo ok otimre kaka ne onego timre. Koro kiwache mok otimre kaka ne gigo onego timre to in ema onego bed ni in the last stop ma ji penjo. Koro kisewacho ni in makendo koro ibedo blamed
koro jopiny dogo dhi ir ng'a kokadhi koro dong' mna Yesu ka to kendo jatelo dong' mna Yesu koro miyo mago to mna kaka anene kaka inene to kibano be gima ji wacho ni ineno fuok manene e telo 1 2 3 ma kaka mane kaka iwacho mar university funding shagwe ko gik mok timre kaka ji dwaro kendo jopiny bende ywak ji wacho ni mae ndiye mamiyo inyalo wew gi wich liech kaka ODM ndalo mar yiero kochopo higa mar 2027 ka koro ji wacho ni serikal kaka en no te notiyo marach ka un bende une iye kanyo ne momi koro chalo ka gima Kalonzo koro wuok wew opanjo matin opanjo ne Azimio ka Martha Karua benjo osepanjo wuok e Azimio ka koro chal ni ODM ema koro dhi wegi wich liech mar telo ma okodhi maber anto joma ng'iye kamano be nyalo bedo ka ng'iye kamano nikech wacho ni paro to nyaka ji bedgo koro miyo ok inyal tamo ng'ato ni kik bed gi paro to wanto kaka wang'eye to wan ok wan ere gima wamako maduong' makoro ng'iso ni wan mwachiko serikal wan jowa nomi na ministries 6 ema jowa nokawo to the whole government to niji gi jogi te wan ere jowa kata mane other position mana ngi wach ni jowa mondo kaw wich liech mar serikal policies mage mabedo implemented e serikal onge gi policies mabedo implemented e serikal wan bende position neno ka kote makoro rule ne wan ni majority be ma dwa penji sani to unu twero ru kabisa senate koni wan koto ginene koto nyo rule ne wan ni majority koro wan to en adiera ni jogi no odiyewa no mayo maya senate kata national assembly wan gi majority to gie sani to office gine mane gikawo magin magikawo pala maduong' magitiyogo wan jok mamienowa ni wabende wating' wich liech mar jogo ok ng'ato dang' riye gimoro nodwa chunie gi thuon ni mondo ikaw wich liechno tin to kiting'o wich liech ng'ato mano joma dwa chunowa ni nyaka ikaw gi thuon akaw gi thuon adi ta aonge gi wich liechno an aonge gi wich liech mating'o wan kaka ODM ok wanie e piny owacho e chunye kama go tulu minyalo wach ni wabende dwa ng'e gima timre kata gik mpimo mag health go wabe kaka jowa te lose kaka wabe walose in kaka isebedo jatelo higni mang'eny kendo isedak e piny kaendi higni mabuora ne wacho ni Gen Zs njo donjo bunge kaendi ma bende ochalo ka gima oyiengo foundation mar serikal nitiere joma neno ni donjo gi e bunge kanyo ne en gima dho ngere luongo ni vote of no confidence gi jotend gima nitiere sani ang'o ma jotelo koro nyaka tim sani mondo mi chuny jopiny oduogi kuomgi ni adier jogi loso e lowa gimodwaro ema giwacho nikech donjo mar nyithindogo e bunge nong'iso ni ok giyie gi jotelo go te donjo kanyo to ne en gima duong' kata wan bende wanie iye kanyo wan joma nomoko e iye chieng' ma nyithindogo nodonjo kanyo kendo sama ne gisechako luoro bunge mapo gidonjo e iye to wabende ne waringo ka wajoin gi ka wadhi irgi ka wawacho ni nikech wabende kane waringo ga ndara oko kanyo to wabe kaka ne jogo gogino e kaka wabe nigowa na gi bunde dongo kata mtoka Raila wuon ogi milsa saboro te ndara oko kanyo ka ji demonstrate koro jogi kano ubiro to wan ne wa support gi kendo an awuok ma wawuotho gi Sifuna gi ne kwadhi ma wadhi wariwre kodgi mwawacho ni Ruto must go Ruto must go wane joma ne wacho nero kwariwre gi GNC to bang'e kane aduogo chien to koro wang'iyo ni to
must go. To kodhi, what happens? What happens? What is there? Mani ma concrete, ma koro, wacho ni koro ma otimre. Ero ne nyithindo go no ng'iso fundamentally ni gik moko koro ne gidhi one step further than us. But the agenda manegi propound was the same as ours. Gik manegi wacho te the high cost of living kianango gigo te gini emane wa demonstrate negi mane wating'o ne kata sufuria ewi wato jopiny ne miyowa support maduong'. To wane waduogo chien mana mwawacho mana kaka wacho from the beginning. Ni wait a minute. Kik wawe piny kethre. To tich mar tiyo ni jopiny mondo jogi fulfill agenda gi gik mane gi promise jopiny. Wan waonge gimoro achiel mane wa promise jopiny. Gigi magi promise magi timo. O gilore gi policies ma. Koro miyo wan ok wanyal kawo burden margi. Burden margi en burden margi. Kochopa ndalo ma yiero koro chiegni. Kata gima nyalo sindo Raila duogo chung' kopo ni chunye dwaro be onge. To kata leader machielo be pod ODM nyala golo. Koro miyo wach mar forming coalitions be pod wanyala form gi jok moko. Mamago, we don't want to cross the bridge before we reach it. Jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua nowacho ne jo Western gi jo Nyanza ni sani iwuondogi gi jatend piny Kenya masani men William Ruto. En kare kusoyo. William, iluongo ni ng'ano Gachagua. Rigathi Gachagua. En owuon ka ing'iyo ndalo manyiche en deputy. To yo manyicho kawo wago, wan kaka oganda, kata ogendni ma support ODM, kaka jo Western, kata jo Luo, kata Kisiche. No, owacho openly ni wan non-shareholders. Owacho ni wan oketonwa mtego e State House. Makwa ng'ato tema ni dhi donjo ni to ndam kata koyudi kopo ni chung' e laini ni bende idwaro gimoro e iye kanyo. Tigoli iwiti mabor ibed chien mogik. Kang' nitie mabaki moko modong' kata ng'injo moko modong'. To dipo komiyi ng'injo go mondo iwe law go dhogi. To in iwuon kama iyudhe karone. Ok onego ibedi machiegni nikech ne ok igo kura ni sirikal mar gine. Mar Kenya Kwanza. Koro miyo en kata sani koloso to ok onyal ng'ado rieko manyalo konyowa nikech pok no apologize no mong'iso wa gimomiyo noluongowa ni wan non-shareholders. Koro miyo ok pache an ok ane ni nitie ng'ama nyalo tiyogo. Itiyo gi ng'ama nikech gicha kapok o apologize no to ng'iso ni kata kopo ni hai marach ni Nyasaye okonye men mobedo president ma Kenya. To we are still going to be non-shareholders. Makoro en owuon kaka dang' olos kumo maber. An ok ane rieko ma onyalo ng'ado no manyalo konyowa. En gima nyicha gilaro gi jatende. Ruto be wan wakia. Gima nyicha gilaro momiyo riembe. Momiyo koro odha oko. Wane wago kura. Kane Ruto kwawa ni mondo wago kura wagole. Ne wago willingly nikech uluongo wa ni non-shareholders. Awacha ni uluongo wa ni non-shareholders. Obo bedi non-shareholder kawan. Orom kodwa. Omiyo anto nago kura. Nago no dhia. Nikech nowacho ni unan shareholders. Oneno to po nyaka sani poko o retract poko dogo wacho ni
oye kamone kata to wacha ni mosuru macha ne an misguided. To in kaka jatelo mosebedo e siasa higa mang'eny, wuok mare no noketho kura ma Mount Kenya kaka iwache sani nokoso mago to mana mbaka? Mano ok anyal ng'eyo nikech an okan very conversant gi siasa ma Mount Kenya kanyo. To an gosiepe mang'eny moa kuro. To osiepe mang'eny ma an go kaloso, taneno ka giloso ka gisire lwedo. Gisire lwedo jomoa kor Mount Kenya kono. Koro ok ang'eyo grassroots kuom raia kucha kaka raia paro. To the elites ma our friends mwang'eyo to nenre ni kode. To Ruto bende en manong'eyo kaka noyudo kura ma Central. Noyude against odds, an ne ok apar nonyalo yude nikech an iparona, to naparo no Uhuru kochung' kodwa mowacho nosirowa, to Uhuru ema ne jogo support to a man e yiero ma 2017. To naparo ni jogo nyalo biro korwa koni, to naneno kaka negi giminre ma kanang'iyo to nenre ni ok negi goch against Uhuru, to negi goch against wan kaka oganda. To koro sani kinene higa mar 2027 to jo Nyanza biro gocho ne Ruto? An man to pod asekwiri ding'eny Trevor ni wan sani kaka party wan nie Nyanza. Nyanza en stronghold mar ODM. To kanyalo wacho na 100%. Wanyalo wacho ni en stronghold marwa. Kaka stronghold marwa ok wanyal weye ni ng'ato ni koro wan sani ni koro waweyo ODM ni ok bibedo gi candidate ni wabro siro William Ruto lwedo. To you don't cross, awacho ni wanyalo bedo gi coalitions gi parties. Kupo ni nitie anything good ma nitie kod Ruto kono ma odwa bedo kodwa in coalition, to nyaka beda discussed kaka wa discuss gi any other parties ma wa form a coalition moro ma ODM nigi candidate ma ji gone kura kaka candidate. Ok wanyal bedo in a situation moro ni ma ni wan wadhi adhiya gimiluongo ni pambra moni ni wan kuro wa support ng'ato kata ni kuro wa dissolve our party. Dissolving party no is out of question. Ni wase dissolve our party ka ni moyo o convince wa party wa miluongo ni NDP mwat dissolve our party mwadonjo mamoyi no konwa ni wadonjo wabet kanyo to his candidate for the presidency kaka en ni koro retire ni en Raila. Kose kita serie lwetwa ni wadonjo wabedo kucha ni Raila bedo secretary general mar KANU, to wan waneno na kimoso Uhuru Kenyatta ni kore candidate. Mumbi ginogo gi Kibaji. Ogo wagi Kibaji ok gini koro wadwa chako LDP. Koro ok wanyal. Gimo ok wanyal timo makosa moro ni muonyowa. Party marwa is intact. Ok wanyal yie ni muonyowa. Penjo moro apenji ka ni koro jotelo moyier onego tim ang'o mondo mi jopiny chunygi obed gi to, nikech moko ntiere ma kaka Tom mar nango uru na message kaka wacho ni Trevor jopiny koro chunygi ojok gi josiasa kuom dich mana gi gik makonyogi, to jopiny to guonyore mana gi pado.
expect the biggest voter apathy in 2027 election. Waol. Mano to memocho kamano. Ang'o makoro jotelo kaka un nyalo timo mondo mi jopiny chunygi obed gi to. Koro ji ochako dog e ground, uchako go kodgi mbaka, ukel nigi maendeleo koso ang'o makoro nyako tim sani. Nikech mana kaka Tom wacho no ng'eny jopiny wuoyo mana kamano. Ok ka wach mar korka dongruok. Monego bed ni sirikal timo. To wan kaka party wasebedo piny nikech wan entitled. Kata wan opposition, kata waloso kodgi, kata kwalos kodgi. To jowa kaka taxpayers. Wan entitled to development mana kaka areas manogo nigi kura. Koro wan ga agenda ma waseketo negi ma cover the whole country our projects mag jowa. Ma range from development projects mag water, roads, agriculture, kata power, and so on. So some are already in the pipeline to be implemented because development cannot come overnight. Development and gima in a process. It has to come to parliament for voting and so on. Sani ka budget sani kuro bedo prepared. Matin ma inyalo timnwa, mwanyalo timo sani, en gi supplementary budget. Ma kaka wuodwa masani ni treasury. Osetemo berne. Mantie projects manie pipeline. Mabiro. Manyalo konyo jopiny madhi dhogi ma ng'ato ginene ting'eni machatene mar kan moriwo piny te. Kech machatene employment, creation of employment, gine. To reducing the cost of living. Mondo jopiny oyud nafu. To jotelo ok nyal bedo ni ji odich gi gima gichamo. Nikech jotelo kaka koro jatelo kaka an ang'o ma kendo ng'ato di miya. An gima chamo matin an go msacha an go matemo. Aonge moromo gima dang an gima nyalo lose na gir jopiny. E kende gima nyalo lose. Nikech kaka koro adhi bet gi jatelo wadwa takwaye ni miya pesa madhi chamo. Pesa nadhi timo nade. Hika makrase chupini. Puda dwa pesa ni ng'ato miya ni pesa nadhi timo nade. Kuro miyo ng'ama luso kamano ni jotelo ni ji te nyalo bedo ni nitie jomodich gi gima donjo fuko gite. Nyalo bedo just few people. But generally jatendwa kaka ma party leader marwa teno dich mna gi gik ma nyalo konyo jopiny. Ema ginene kendo gigo nie pipeline. Oka ting'o gi duto. Nikech ok an ginene oka ikra dwoko penjo makamano. But nitie gik manie pipeline. Moko nitie mosekete pesa sani supplementary. Kaka roads particularly. Bedo implemented. Some of them were advertised even last week. Yes, for tendering. Okay. Yeah. Anano ka jopiny orunwa pachi ka endi wasoma ne moko mondo mi thuola ngini koro sa dhi kama wawango ka endi mondo wabiwinjane wachni mogik. Trevor Mor kitwak gi Dr. Buru Oginga ayie kaka wi senator pod ler ndi ma endi okwiri ochieng kowuok rachar. Ntine kendo Ramogi Puoch gi pak ne Honorable Buru ofuono wechego maler kabisa. Erokamano Mondi Okumu mar Bara School Kisumu West wacho na mor gi kaka youth leader marwa fuono chal mar Kenya. Kaso nitie machielo weche penjo ka endi Evans Generali Woodside Konyango wacho ni aneni maler to penjo na youth leader ni ndalo mane gidhi e maandamano ka giwacho ni Ruto must gocha moneg nyaka jowa to kare mano ne Ruto mane masani koro gichung godo ni. Nitiere machielo bende ka endi Trevor penjo na Dr. Buru ni ODM party nitiere sirikal kose ni opposition. Machielo kendo ni chung mar ODM ewi abductions mar vijende mane Gen Zs manomiyo ODM oyudo tich en mane. Maker Nicholas kantiere Ongeng Dhiwa sub county.
Nang'o mane? Chung' mar ODM en mane wach mar abductions mar vijende to penjo ni une opposition koso une sirikal. An gima nyalo duoko kanyo to ni wan kaka ODM waonge sirikal. Wan ne waholo sirikal jowa moko matin matiyo kodgi to korka opposition sani e bunge onge gimiluongo ni opposition e bunge mar oriwo Senate to gi National Assembly. Gima nitie kuro ne adapt presidential system mantie na majority and minority. Minority nyalo bedo jok ma ok nie sirikal to gibedo beda majority e parliament. Mano nyiso ni sirikal matiyo nyaka koro los kodgi kadwa kadho gik moko magi bedo go piny magi winjre. Mae gima kata kawuono watimoga nikech court ong'ado ni wan ema wan majority. To joma nie party mar Kenya Kwanza, majo Kenya Kwanza, ni gin minority e both parliament mar National Assembly and parliament mar Senate. Kata kawuono awabet kor majority. Mano nyiso ni e parliament kucha onge gimoro ni jo sirikal no opposition to gi joma nie government. Kucha nitie majority and minority. Ema nitie. Koro mane omiyo wan sani kuro ne wasebedo declared ni wan majority. To gima bende onego ong'e ni ei parliament kaka wan e parliament tijwa ok en siro sirikal. Katibed ni donje party mar Kenya Kwanza, katibed ni nie party mar ginene majority kata minority. Tiji and oversighting the executive. And if they bring a good agenda makonyo jopiny, to everybody support that agenda. Mane kaka onego bed ni parliament tiyo. Ok ni ka wan sani wan ma wan e majority. Kungiso ni sirikal kuro agenda ne ok nyal kadhe e bunge. Agenda gi pod nyalo kadha ka gibiro ma gi persuade parliament. Ni en agenda maber manyalo konyo jopiny. Both sides kata mana korka National Assembly. En gin magitimo more important role than Senate. Though Senate timo onego bed ni en upper house. Onego bed ni joka kaka kuro budget biro. Budget ka jowa ema nie majority. Jowa monego chair budget committee. Koro gibiro biro gi their budget more a treasury. To the budget committee bet piny mar bunge kodgi to negotiate item by item. King'iyo the general policy mar joma nie sirikal. This is your policy. Bunge ok kelnegi policy mopogre. This is your policy and this is your budget. Does your budget answer to what is in your manifesto? Does it conform to what is in your manifesto? So, gibedo interrogated in that light. Kagi yudo ni en in line with their gin magitimo implementation. It is passed for them. They do the whether it is our people who are in the majority in the budget committee, tikele parliament bende mar National Assembly kadhe. So mane kaka jitiyo wan wawegi sani wach moro ni wanie e sirikal to onge ni wanie sirikal. Wach mogik miwego jopiny nang'o? Sa koro aneno ka koro dhi ahinya. An wach mogik manyalo wego jopiny tanyiso jopiny ni piny pok ondieko hadho. Kik wa nyocha ne jowa ok ne nie e sirikal. Koro joma nie sirikal gi
samoro nyicha yeng'onwa ang'aya. To sani twak manyicha watwak kodgi matin manyicha omiyo waholo gi jok moko cha. Watemo ni mondo wayudie gik moko mok ni ok wan shareholders. Ni wan onge gik mwanyalo yudo. Okay. Koro bende gimoro ma wanyalo yudo ma duogo korwa koni in terms of employment, in terms of development. To wakawo. Ok wawe. Gima wayudo manyalo donjo korwa koni. To wayudo kalang'o kunie. Mane gima duong' ma anyalo wacho ni jowa. Erokamano. Dr. Buru Oginga, Senator Busia. Erokamano nyako miwa seche gi to gigomba ka gi jowa ma Joramogi duol kaendi. Mane kama oe chenro mar duol odwoko ni erokamano warere kendo saa 3 ka Nyasaye oyie. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach, Dendo Ombija Taya, Nyakwar Guok, Ocha Pesa. Onere saa 3. Janding Opanga. Walendo tho mar Pastor William Oneya Owiti, mani wuod Ismael Owiti kod Salina Owiti. En jaod Veronica Del kod Mosinido Mary Oneya. Nyithinde gin Raymond, Kambona, Leah, Jane, Kristo, Amondi, Timon, Betty, Ismael, Helen, Benjamin, Bob, Amazing Grace kod Ruth. En wadgi Nang'o, Johnson, Okore Owiti, Joseph Akede, Peter Randa, Otieno Owiti, Deborah Seko, Sabina Ochola, Grace Ariwi, Dorcas, Lydia Amolo, Lona Owiti, Leotina Owiti, Achieng, Sela, Janet, Susan, Betty, Neria,